Iko ni weche ma chenro ma lach bang' mae abo bedo ka kelo ni weche manyien bang'e to gazet ma Daily Nation ka achiel kod The Standard montiere go de studio ka okinyi ma kawuono nitiere wach achiel manno ka gazede ariyo gi okinyi ma kawuono omiyo pek en mano kotudore kod chal mar ngima mano mar ogai mar ODM Raila Odinga. Ano ka The Standard ondike ka ni Raila health was. Daily Nation to ndike ka ni Raila health debate star political scene. Ka odiochieng' manyoro spokesperson mano mar Raila Odinga mano Dennis Onyango odiochieng' manyoro nondiko ka koro seyo kweth mapingo piny owacho ni ema koro nyayo weche ma ok gin adiera ni chal mar Raila Odinga mano chal mar ngimane kata health mar Raila Odinga ok en kama kare. Wacho ne kinde mokalo chien kata ka Raila Odinga ne wuok e pacho kae kodhi manyo thieth e pinje maoko to nojanyiso jo Kenya kata kamano gikwero kweth mapingo piny owacho mano moting'o kanyo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka ka achiel kod Eugene Wamalwa ni giwere kod keyo weche mag gin miriambo kotudore kod chal mar ngima mano mar Raila Odinga. Mago duto abo bedo ka lidhe gazet okinyi ma kawuono. Daily Nation to wach magimiyo pek okinyi ma kawuono en kotudore kod mibadhi mosebedo ka timore ahinya to e driving schools mayudore pacho ka ondike ka ni revealed driving schools scandal. Wachore ni kaluore kod mibadhi moro kata weche moko ma ok ni kare mosebedo ka timore e driving schools kata kuonde tiegruok mar mondo mi ng'ato ong'e riembo ni nitiere jomoko mosebedo ka kawo mit bilie moro mar mondo mi gichiw lesen mano mar bedo dereba mopuodhi e pacho kae. Gino magiwacho kata gino michich ni nyalo bedo ni ema koro kelo medruok e masiche mag apaya e pacho kae kiwacho ni nitiere joma thoth ahinya mosewito ngimagi e masiche mag apaya ahinya to ka wang'eyo e dweche 9 mokwongo mano mar higani mar 2025 kipimo kod higa mokalo mano mar 2024 thuolo maket kod mano higani ji mathoth ahinya osewito ngimagi e masiche magapaya. Mago kachiel kod weche mamoko kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonj wang'eno odiochieng' manyoro tarik 5 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima jahingo kata jadhialo jopuonje pacho kae. Odiochieng' manyoro jopuonje noriwore kanyakla kendo ne gichwalo moko kuom ywak margi mano ka gazet ma Daily Nation oketo kae ni jopuonje sani koro ochiwo siem ni nyalo bedo ni nitiere chochni moro kata achiedh nade magi nyalo bedo godo ahinya to ne ikruok ne penj mano mar KCSE ka achiel kod penjno mano mar Kenya Junior Secondary Education Assessment KJSEA mibo bed ka itimo mano e higani. Giwacho ni kaluore kod nok mar omenda to jopuonjre kideka tiyo kod equipments kamoro achiel kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni ginyalo share equipments ka sirikal orem chwalo omenda madwarore ne skunde ma pacho kae. Mago duto abo bedo ka lidhe gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano kawuono en chieng' wuok tich ibo bedo kiyudo nonro mag weche tuke kochakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Saa 2 nyaka saa 4 ibo bedo kiyudo chenro mar kaka wanene kod Victor Otieno Makajuma bang'e tabo bedo ka donjo kod twak e chenro mar mbako romo ka bende podwa en mana dhialo jopuonj kata wang'eyo ni odiochieng' dhialo jopuonj ne en odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono abo bedo kod twak kod japuonj mar mondo mi waporane wach ni to sani bende puonja en achiel kuom tije ma pod dhiale pacho kae tang'o minyalo tim mar mondo mi ober lwasi mag jopuonje pacho ka kalure ni wacho ni jopuonja gin joma beyo ahinya kendo idendo gi ni mwalimu kalure kod ting' maduong' magitimo e puonjo nyithinde. Wacho ni japuonja ema puonjo daktari ema puonjo medosa ema puonjo nyaka jofwambo. Serikal winjo be ni keto lwasi e yo machalo nade mar mondo mi jopuonj owinjane mit mar puonjo e pacho kae. Omichako tudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 23600 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi thuond weche ma wamiyo pek. I suggest that we elevate this day so that we make it a national event. I think I lack words. Thank you. Compare gi gweno tudo ka ng'ang'a nigi lemo maber ma king'wenyo tiwinjo ka yudo komit moingo gweno. Imake ka golou omit ahinya ochielre ahinya.
Nyakwara Mugajuang machiegni en weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Odur. Aput mar kuku machwalo wach e lo gai mar ODM Raila Odinga okwedo weche moko maliekore ni Raila dendelit. Ote mauchiu gi jachiw wach e loe mano Dennis Onyango. Raila onge kod luoro moramora mayango chal mar ngimane kendo ni mana kaka osetimo e kinde mokalo obiro timo kamano poni nitie wach mowinjo oganda ong'e. Kata kamano oyango ni en adiera ni Raila nyocho dhi e pinya maoko chieng' tich abich. Walter Nyambaga nigi lerno. Gin weche mosebedo ka fuong'ore chakre juma mokalo kendo osebedo ka omako mach e mbui ka weyo ka jopiny ni kod penjo kama dibed ni Raila Odinga nitiere to kod ka oponi ngimane ni maber. En liet ma ochuno jating' ndai kendo jachiw wach e lo Raila Odinga Dennis Onyango mondo oting' duonde kendo chiwo ler e wi chal mar ngima jatelono. Pek mar duoko mare yiengo e wach mar ni Raila Odinga ngima kendo ngimane onge e kind akuru kod asumbi. Kaka weche osebedo ka megore e barua ne ute fwambo, Onyango lero ni Raila nyocho wuok e pacho ka chieng' tich abich modhiambo kadhi e pinje ma oko e limbe mage mana kaka ojatimo. Limbe no ni kata kamano ok en mar pinje mag Ulaya. E ote no olero ni e kinde mokalo Raila osebedo ka ok mong' jo Kenya milome mora mora e wi chal mar ngimane kendo mano nyiso kopo ni dende lit to dine osenyiso ganda jo Kenya. Apis Raila oseyo josiasa maketo sirikal tesre mawacho ni ema chwalo weche mbui kokalo kuom jondiko mag mbui to kod lony manyasani mag AI nyiso jopiny ni ngima Raila ni andaki. Milome mare omulo nying Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa kaka josiasa ma itiyo godo e yore mag oledhi nyiso jopiny weche ma ok adieri e wi ngima Raila. Oteno bende oyango ni tiyo kod weche mag miriambo e wi Raila Odinga ande josiasa makwedo sirikal tiyo godo e kinde mane Odinga manyo kom mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. E duond bura mar Wiper Patriotic Party kata kamano ochiwo duoko mar oyaroya ka owacho ni jatendgi Kalonzo Musyoka onge kod lwedo e weche mamulo nying Raila Odinga. Milome mar Wiper oseyo kweth mar Raila Odinga e kuom rwako nying Kalonzo e wachno. Milome mar Dennis Onyango olieko ni weche ma iwacho e wi ngima Raila Odinga e gin joket sirikal tesre ema temo tiyo godo mar ywayo jatend piny William Ruto gi sirikal mare. E wi mano ma omedo ni Raila Odinga biro medo ngirore sirikal ka en e Kenya ka kata ka en oko mar Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bang' kuku mar duond buch ODM kokalo kuom jawach elo gai mar ODM Raila Odinga wuok oko kendo lero ni jatelono nitiere wuodhe wuon e pinje maoko. Jotelo mawakeini e alwora ma Nyanza wuok oko mar kwedo kweth mawacho ni Raila Odinga ngimane ni kamarach. Kotelnegi kod gavana ma Homa Bay mabende en jakom ODM Gladys Wanga. Jotelogo owacho ni nyayo siasa mag pogo oganda kendo maonge agenda nyalo kelo pogruok e kind oganda. E sach nyasi motisini sigand nyinam manobagi e kaunti ma Siaya, jotelogo nokwedo jogo mafuong'o weche ni Odinga dendelit kakoro gikwayo jogo maketo piny owacho tesre mondo many yore mamoko mag lombo jopiny mopogore kod wuoyo e wi nying Odinga. Sikia wengine wananungunika, wanakutakia mabaya. Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki. Amejaribu njia zote za kuharibu baba jina, mpaka imefika sasa anatamka tamko la kishetani. Wiki makoro kaloni. Osiko mana ginying Raila. Sani koro bukre ni Raila tuwo mochiegni mana tho. Wasebedo kwa ling kamine kendo jotelo ma ODM. Niketo kwadwa ni koko bede Kenya ka. To kwadi yene ni mondo yani Raila. We are all created in the image of God. And there is nobody you can fail not to be sick at one point. Working on an assumption, because I'm a researcher, working on an assumption that your assumption and propaganda was somewhere near 1%. First of all, that very called opposition is imploding.
Because one man called Gachagua is such a divisive character. Such a divisive character. He cannot bring people together. Baba is a uniter. Gachagua is a divider. And even Kalonzo, I want to warn him. This man is insulting even those who are supposed to be his partners. Jatend piny William Ruto okone rawere mondo ti kod thuolo maduol matayo yiero pachoka IEBC ochiwo mondo gindikre kaka joluto ombulu. Ruto mane loso e kinde alam manobagi e kaunti ma Meru okone jomatindo ni mondo giyud kit telo magigeto to nyaka gikaw kadi mar ombulu gi sane. Jatend piny bende oseyo joket sirikal tesre e wi siasa maonge kod mise. Muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele. And therefore we want to thank the church for being partners with the government, not only in the spiritual nourishment of our people, not only in the stability of our families, but also in the economic progress of the people of Kenya and the communities and families of Kenya. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oseyo jotelo moyier e gwenge makaluo e wi kwan manok mar jogo mosendikore kaka joluto ombulu e alwora ma Nyanza kuom thuolo mar juma achiel nyaka nyocha chenro no chakre. Wandayi wacho ni IEBC geto ndiko kwan joluto ombulu manyien moheo ji 800 e alwora ma Nyanza to manok nyal chopo kare ka jotelo moyier oling' ma ok olando injili mar ndikruok kaka jolut ombulu ne jopiny. Negiloso e sach nyasi mar alam e kanisa Jokopere Marangala e kar chung' od bura ma Ugunja. To young people who have been calling for change in Kenya. The best way to bring change is through the ballot. So please register as voters, have your vote, prepare to cast your vote, bring the change that you want Kenya to be. I want to challenge all of us, and especially our leaders, that we take this opportunity to galvanize our people, to mobilize our people, especially the young ones, to come out and register between now and the next general election. In my estimation, these 4 counties have got the capacity to enlist additional 800,000 voters. That will take us to about 3 million voters in the minimum. 3 million voters is not a small number. It's a number that is enough to take us to the negotiation table. So let it be a challenge to all elected leaders from this region, to ensure that our people come out and register as voters. I will personally take the initiative. Jokanyo mag UDA e kaunti ma Migori osingo dhi nyime kod tiyo kamoro achiel kod jokanyo mag ODM e bwo riwruok mar broad-based government. Kata kamano, giwacho ni e yiero ma higa 2027 gidhi chungo jogegi e kombe duto mag siasa e kaunti no. George Juma nigi lerno. Jokanyogo mag UDA e kaunti ma Migori mane wuoyo bang' bedo kod romo margi romo mane gidwake weche mopogore opogore ma oting'o yore mag siro chenro mag kawo ombulu. Tego duond bura mar UDA kaunti ma Migori kod moko wani sirikal mar Manywanda koro miyo gi kwe kod yot mar tego duond bura mar UDA e kaunti ma Migori ka ipimo kod kinde mokalo. Lwasi mar raia obedo maber nikech fitina mang'eny koro onge. We have to work together eka wa deliver votes ma wadwaro. Wach broad based ni watwe uru mana matek kendo wajiwe uru kabisa mondo jopiny odak koherore ma ok ong'e ni ng'ane wuok e chama mane to ng'ane wuok e chama mane. Jokanyogo mag UDA kaunti ma Migori ka otelnegi kod jobun machon ma wendo Jared Kopiyo kod Freddy Kogenga wach ni kata bed ni UDA kod ODM sani tiye twech achiel ka oromo yiero mar higa 2017 UDA dhi bedo kod jochung' e kombe duto mag siasa e kaunti ma Migori. We are not enemies. It's only that we may differ in terms of ideological orientations, but we are one people. So, come the time for elections, we are ready. We shall compete fairly. The best
may the best win. Gijiwo jokanyogo mag ODM mondo dhi mana nyime kod sero jatend piny Kenya William Ruto magiwacho ni osenyiso ichruok mar tiyo kamoro achiel kod oganda Luo. Kaluwore kaka president yuko tich, oyuke broad base, oyuke UDA, to oyuke Migori, to oyuke kamoro amora, an aneno ka ber to president nyaka cham totam. Masani koro chako neno kokawo ng'ato achiel oketo yod mar State House. Koro nyaka wati matek mondo wakelne kuragi. To magi wabiro matimo ka wariwore kanyakla kaka joluo wate. Nikech maendeleo sani mwaneno katimore Luoland ka en gima fantastic. En gima wasebedo kwa mesigni gote. To mana nikech peace manyoro Raila gi Ruto koriwore ukelonwa e Luoland ka. Moloyo to sike e Luoland ka joluo kwau ni wadoguru piny kata sirikende manyuando wagi osenywandowa mang'eny to moseparo joluo moseparo nagi kaka mar owadwa kata jatendwa William Samoei Arap Ruto ni to onge be pok nwanene Kenya ka. Jokanyo mag UDA kaunti ma Migori bende koro puoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo mag tije ne mokum yawuoyi kaachiel kod nyiluo e piny owacho ma oting'o Dorothy Otieno men jod mosenindo Dalmas Otieno. Kendo wamor kuom paro minwa manyocha bedo ka konyowa ka kata joma nyocha mi position ok konywa. President Ruto med konyo youths, med konyo mine. Kubi will mar goyo erokamano ne PS marwa Raymond Omolo kuom ng'iyo nafas e government to soe jowa. Kendo wadwoko ne ker erokamano maduong' ahinya nikech odewo wang'wa. Koro wang'eyo ni kaka jo Migori wadhi tiyo kanyakla kendo wadhi tiyo matek. Wan kaka jo UDA ma Migori wamor kendo wakwayo ni med ng'iyo Migori County as a whole. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji ang'wen owito ngimagi kama moko 35 oringo e od thieth ma Transmara e boma ma Kilgoris bang' gamo tuo mar nyaldiema. Koyango midhiero no, director mar weche thieth e kaunti ma Narok Francis Kiyo okoni apisaza mag thieth ma Narok oseor mondo okony oganda ahinya to e woda ma Shankoi, Kilgoris, Transmara West kod Transmara South. Ojiwo jopiny mondo obed motang' kendo orit ler kaka achiel kuom yore mag rakruok kod landruok tuono makoro okelo luoro e chuny jodak makono. It's not the first time we're having a cholera outbreak in Narok. I think in 2019 we had another serious one, specifically in Narok Central. For the cases that have been reported so far, most of them are imported because we had cases even from as far as Migingo Island. And that tells us that the entire county is not safe. Red Cross tuko hapa hadi hii cholera outbreak itakuwa controlled, na tunaomba ya kuwa jamii, familia ambao wako pale mashinani na wamereport cholera cases waweze kushirikiana na afisa wa afya ili kusimamisha, na wale ambao hawajapata wadumisha afya. Bahati mbaya kwa wagonjwa 35, 4 wameaga, na tunapeana pole zetu kwa familia ambazo zimekuwa affected. Pili, kuna wale ambao wengi 20 ambao wameonekana wakatibiwa na wakaenda nyumbani, na kwa sasa tuko na wagonjwa 15 ambao pale kwa wodi. Tumetenga wodi special ya kuhudumia wagonjwa pale Transmara Sub County Hospital, na kwa sasa tuko na wagonjwa 15 ambapo 14 wako stable, lakini mmoja bado wako kwa hali ambayo si nzuri sana. Na kuendelea mbele, tunaendelea kuhimiza community zetu kwa hizo wodi 3 waendelee kuimarisha afya katika jamii zao. Riwruok mar jowar yedhe kowuok e pinje ma oko kendo uso yedhego e pachoka ogolo ywak ni nok mar yedhe kidek kwako Kenya e jumbe 2 mabiro kapo ni sirikal ok oyienegi thuolo mar kelo yedhe pachoka kata ko yawnegi thuolo mar kelo yedhe pachoka. Kata kamano, bod ma ochung'ne puodho yedhe Pharmacy and Poisons Board to kwedo ywak makamano kalero ni chenro madhi nyime en mar puodho lesena kod yedhe ma ikelo e pachoka kendo yedhe nitie ma osepuodhi ma itiyogo ma onge ng'ikruok. Jafambo marwa Elizabeth Ajode miyowa ler mar wachno. E report margi, riwruogno mar jous yedhe Kenya Pharmaceutical Distributors Association kata KPDA ywak ni sekta mar waro yedhe oko ka ikelo e Kenya ka osebedo gi ohinga kendo sani keto ngima jotuo kamarach ni mar nok mar yedhe koro kwako osiptende.
Ng'ur mar KPDA obiro kaluwore gi okang' mayande ochak tim gi board ma ochung' ne puodho yedhe kod kwiri e pachoka, Pharmacy and Poisons Board matimo nonro ne yore mag omo yedhe pinje ma oko ka ikelo e Kenya. Jous yedhego ka okalo kuom jakom margi Dr. Kamami wa Murichu ywak ni ohinga masani oketi gi Pharmacy and Poisons Board osemiyo Kenya obedo gi nok mar yedhe ni mar ma ok tin ne yedhe 21,000 okum ma ok nyal chopo e pachoka. Gino magiwacho ni kidek hinyo ngima jotuo mathoth ni mar 80% mar yedhe ma Kenya tiyogo wuok e pinje ma oko. Giwacho ni ka ok okaw okang' mar uya to Kenya dhi chopo e kama tek korka nok mar yedhe e jumbe 2 mabiro. Yedhego magiywak ni ogeng' chopo margi e pachoka oriwo koda kama ong'ere kaka antibiotics, yedhe geng'o malaria, mag kedo gi kansa, yedhe chanjo, yedhe ma ichwoyogo jotuo sukari, yedhe gayo teko kute mag ayaki, kod yedhe magayo muomruok mar remo e leche mag del kata presha. Bende luoro mar KPDA en ni nengo yedhe ma jotuo tiyogo e pachoka dhi idho ka ok oyaw thuolo ne donjo mar yedhe mawuok oko. Okang' mar chungo lesen mar joom yedhe ka itimo nonro nyaka e giko higa, giwacho ni dhi medo kelo pek kata ne kuonde thieth kaachiel gi jogo ma ondike kuondego. Kata kamano e duoko margi, board ma ochung' ne puodho yedhe Pharmacy and Poisons Board okwedo ripodno ma ogol gi jous yedhe kendo wacho ni ripodno en mamiriambo ma ok nyis adier mar wach. E ler ma board no chiwo, onge kum ma oket ne yedhe mawuok e pinje ma oko ni mar nitie kit yedhe 9,000 ma oyawnegi kendo matiyo e pachoka. Ler mar board no en ni chenro mar omo yedhe itimo ka okadho e bwo chik kendo gi lesen ma opuodhi. E chenro madhi nyime e pachoka, board no wacho ni sani chenro mar puoth mar lesen dhi nyime kendo oyawe nyaka tarik 31 mar dwe mar 12 higani kaka inono kendo ipuodho ni yedhe madonjo e pachoka gin mago ma ochopo e rang'iny ma owinjore ma ok nyal hinyo ngima oganda. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jopuonj mawuok e counties makaluo orieny e mich ma ochiw mar dhialo jopuonj ma hao 800 e nyasi ma obagi e boma ma Nairobi. Ma hao jopuonj 800 ma pachoka oyudo simbo kuom tich matek e rang'iny ma opogore. Kaka ripod Judith Omondi ma oketie duol gi George Batilero, moko kuom rem ma jopuonj nyiso bende oriwo okumba mar thieth, osara kod omenda mar somo e kind mamoko. I think I lack words. Thank you. Mago gin weche matin mag Jepkosgei Chemoywa, japuonj mar kwano kod physics e sikundi ya Wuoyi ma Mogosho e kaunti ma Baringo. Jepkosgei ma oting'o bendera mar Afrika e mich mar African Union Continental Best Teacher Award e higani mar 2025 opong' kod mor kendo wuoyo tame e kinde mane miye mich mar bedo jaloch e Afrika mangima. E nyasi ni mano yuore kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba, telo mar duol mandiko jopuonj e tich TSC, riwruoge mag jopuonj kaachiel kod bengi mopogore opogore ochiwo paro mondo losio ma ibiro chak dhial godo jopuonj moyudo mich e rang'iny mopogore opogore e pachoka. Because of the importance of a teacher in our society, going forward, I suggest that we elevate this day so that we make it a national event, so that we celebrate in all our counties and even all our schools. So with your support, Waziri, if possible, we can make it a more, instead of just coming to Kasarani, we make it even a more national. E higani maromo jopuonj 731 oyudo mich e kidienje mopogore opogore. E mich gi counties ma Kaluo orieny kendo golo kwan mamalo mag jopuonj ma oyudo mich ka ipimo kod counties mamoko. Kamoko kuom jopuonj ma orieny Kaluo wuok e sikunde kaka Kanga High School, Kangeso Comprehensive Junior, Yogo Primar, Ojijoteko Mixed, St. George's Special School, St. Mary's Yala, Sega Girls e kind sikunde mamoko. Riwruoge mag jopuonj otiyo kod thuolono e mulo moko kuom rem manitie sekta mar somo ahinya to kotenore kod somo mar junior school. Today we have the challenge of the JSS demanding the autonomy. The correct steps of writing to the commission and government so that matter can be brought on table for discussion. The allocation of the education ministry should be grown to a larger proportion so that we can address the stagnation of our teachers. We must be accountable. We must unite all teachers regardless of their qualifications. Guest of honor, we must be a shining example and a light
to the future generation. Moko kuom jopuonj oywak mondo mi rang kaka imiyogi okumba mar thieth moriere mabiro konyogi maonge ng'ikruok moro amora. Vile alisema comprehensive health coverage, hatukujua mjadala ni SHA. Kusema ile ukweli, SHA iko na tatizo. Kama mpangilio ni SHA na kama hakuna option nyingine, atafadhali hii agenda ya medical coverage ikuwe open tender. Kila mtu, kila insurance company yenye inaweza offer walimu a good comprehensive cover ipewe a fair chance, sisi wote tuweze kupata the best quality medical coverage. Telo mar migao mar somo kod duol mandiko jopuonje tich to poyo kang' ma sirikal mar Kenya Kwanza osekawo e ndiko jopuonj mahao 1,100 nyaka nigi kaw telo. The government has employed a historic 76,000 teachers in 2 years. A further 24,000 teachers are to be employed by January 2026, making a total of 100,000 teachers in a record 3 years on course to bridge the teacher shortage. We also do online recruitment process, and we have devolved our recruitment process. And as we talk now, we have already advertised the recruitment on 24,000 teachers who will be in classes as per 1st of January. The interviews will be there in December. Weche maori omenda mag somo ma ichwalo ne sikunde idho jopuonje ngas mamalo mag tich gin moko kuom weche ma omule kinde romono, kendo telo mar somo osingo mar kelo winjruok kod jopuonj e weche mag ichwalo. George Bati, Ramogi TV. Piny Kenya biro bago romo mar 24 mar COMESA odiochieng' ma kawuono wuok tich, romo ma idhi yuore gi jokanyo ma oya e pinje 21 mag Afrika. Twak mongirore ma idhi mi pek en golo oko ageng'a duto manie sekta mar ohala, kendo neno ni kwe, arita kod achiel mar oganda ojiwore e kinde pinjego. Romo makama biro e kinde ma bech ohala mamalo sani ng'iko chenro mag timo ohala e piny mangima. Ikruok koro gike ng'iende kar bago romo ma KICC e boma ma Nairobi ne romo mar ohala mar riwruok COMESA, chenro mageto bero chenro mag ohala e kind pinje 21 manie Afrika e yor kelo yot e yore sombo mwandu kod wuodhe mag ohala. Romo makama dhi chakore wuok tich kendo biro dhi nyime kuom ndalo 4 kama jotimo ohand maua ma pacho ka biro bago romo gi mago maya pinje mag Ingeresa marango yore kedo gi midhiero masani okwako sekta no. Odiochieng' mar 2 mar romo no biro bedo gi twak mar ariya e wi chike matao twak e wi ohala ka chieng' mar 3 romo mar 20 mar jotend migepe mag tudruok e kind pinjego biro bago romo mar kelo kwe kod jiwo arita e kind pinje mag COMESA koriwo koda karango arita e piny mar DRC. Romo wang'ni timore kinde ma Afrika yudre kama denye lweten Donald Trump ma Amerika ma osekelo ng'ikruok e kaka chenro mag ohala inyalo taa. We should not be afraid of what others are doing with their market. We should be the one to work together as the African continent to dictate our own market and to grow our market so that we can grow investment in our region, so that we can create wealth and we create employment. So they will be looking at that paper. And the core agenda of this meeting is to look at obstacles to trade within the region and also to address emerging issues, including the current international issues that affect the continent. Kanyakla mar jotend pinje kod jodito mag sirikal dhi timore tich 4 ka otelnegi gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo gidhi keto winjruok e wi yore mag tao ohala e bwo riwruogni mar COMESA. Winjruok okenge timo ohala yo manyasani, twak e wi kwe kod arita, twak e wi keto tudruok gi riwruoge kaka AU, after e kin mamoko. The summit will be looking at various reports. First, they will be looking at the report of the Ministers of Foreign Affairs on the state of peace, security, and governance. They will also be looking at the report of the Council of Ministers that met last year in November in Lusaka. Kenya dhi telo ne romo no ka jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo jakom, ka jatend piny Zimbabwe dhi bedo jalup jakom kaka yor keto ikruok ne romo makamano madhi timore higa manyien e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Jatend Burundi ema dhi bedo jagoro kaluwore ni piny Burundi no bag romo ma higa mokalo.
Nyakwara Mogejwanga romo makamano mano romo mar Komesa chakore ayanga odiochieng' makawuono e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kangi ni matuch kotudore kod mano bendo abedo ka wamenyo ni odiochieng' makawuono med kete Ramogi TV akaw yweyo madundo gi sani aduogo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok enengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 390 mita. Brick tile kuom ceiling 450 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 07222 638 Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel daka 45 to mana e Ramogi TV. This week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora,
en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Dakika en 36 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Ntiere kae kod Eric Okeyo Kizito, jafombo wadwa mar mondo mi wanyisi gigo manitiere e gazeti. Chiw nade Kizito kendo machiegni e gazeti. Achiw makare Joyce, en okinyi majaber ma Nyasaye omiyowa. Noru Runa nyandwat nyaka milambo, ugwe nyaka imbo, mur malanga nyaka wuotho gik, nyaka wathong'er, nyaka kabonyo piny. Wan makare Joyce. Kowuok Dogoyo Sieko nyaka wuotho gik Migori. Aya, machiegni nonro mar gazeti okinyi makona. Ageno ni weekend mari obedo maber. Weekend odhi makare. Nikech kwa chaka kaka wanjera mag Manchester United wayudo loch yudo tek kuom Manchester. Kono wayude to dongwa mor. Ang'enu mor aduwa. Kata kamano, gazeti mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Aneno ka nitiere wach achiel magiduto gimiyo peka. The Standard kaachiel kod Daily Nation omenye. Mak mana ni Daily Nation omenye gi malo kanya. Adwa nochak kod gazeti mar Daily Nation eka wang'is nyako Ramogi Ajwang' ni to en wach mane. Ma gazeti mar The Standard bende. Gazeti mar The Standard to kero pedhe maduong' it gazeti mokwongo. En kotudore kod chala mar ngima mano mar Raila Odinga. Aneno ka The Standard no keka ni Raila health debate star political scene. The Standard to ndike ni Raila health was. Kotudore kod gigo masani koro liekore e wi chal mar ngima mano mar Raila Odinga. Liekore ni Raila Odinga ne owuok e pacho ka ok liekre ni Raila Odinga ne owuok e pacho kae chieng' tich abich mano mar juma mokalo ka bende koro nyaka sani wacho ni anno ka gazeti mar Daily Nation ndike ni for an undisclosed mission. Matine ni onge ng'ata mong'eyo gino momiyo nowuok e pacho kae. Kata kamano jaloso e lo Raila Odinga mano Dennis Onyango en bende nyaka sani odiochieng' manyoro no ndiko milome ka koro kwedo weche maliekore ni nyalo bedo ni Raila Odinga tuo kata chal mar ngima ne ok gino makare. Gino makoro iwacho kae ni ikiro weche ma ok gin adiera mikiro kod kweth mapingo piny owacho. To mano kosewacho ni The Standard to koro temo lero kendo menyo moko kuom nying mag jotelo mapingo sirikal kata maketo sirikal tesre kata mago manitiere opposition manyaka sani koro osebedo ka lieko ni Raila Odinga ngimane ok ni kama kare. Kizito. Joyce mana kaka iwacho no. Ineno ka gaset mar Standard kod mano mar The Nation okawo wach mar ngima Raila mose bede twak malach ahinya e mbui ma koro mano nomiyo Dennis Onyango nyowuoyo. To kanyo wuoyo bende jo kanyo mag Wiper, jagoro mar Wiper bende nyoduoko wach makamano. Koro kineno Standard wacho man lweny e wi ngima Raila. To mana kako ndike no. Gazet mar Daily Nation bende kidhie iye kanyo ite mar 7 bende dhi wacho nang'o lweny mantie kind duond od bura mar ODM kod Wiper e wi ngima Raila. Koro wacho ni wachni nochakre kiwach mane mbui kacha mano miyo Dennis Onyango nyo wacho ka koro seyo Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, jogo maketo piny wacho tesre ni emakuru wacho weche kagitiyo kod jondiko meki mago bloggers weche ma miriasia weche moko winjore e wi Raila Molo Odinga ni otuo kendo ni ngimane nitie kamarach kanyo. Joyce ma nowacho nang'o magi weche makoro giwacho mar mondo giyud weche mag siasa nikech gionge gino yani giyud gima ginyalo gangore chalo ng'ama idho wi punda mondo yud kaka koro punda ting'e ni koro gimanyo mana ng'era ele ni makoro gibede oting'ie weche gi mag siasa. Koro ido ka
Wiper bende kokadho kuom jagoro margi nokwedo weche makama kowacho nang'o Kalonzo Musyoka onge kod paro marach kuom Raila Amolo Odinga ni mano ng'ate magisebedogo kinde duto. Kano owacho ni weche mitudogigo gin mago makoro iwacho nang'o ODM kata Raila gi joge koro mako nikech kineno giwacho ni kineno gi weche mag siasa kani gichalo jok makoro siasa gidhi ka gimalal ni koro gimanyo kaka gimed bedo relevant e paw siasa. Mane ka koro ne giwache koro ene lweny mar ngima Raila koro iwacho nang'o kata jathum moro nowero Joyce ni Raila kituo to Kenya tuo adier koro jok mane lieko no tuo no koro miyo ji bende jok ma penjore tuo koso tuo to kata kamano kowuok e jaloso e loye mano Dennis Onyango en medo dichieng' manyoro mane it gazet mar 7 mar gazeti mar Daily Nation kapok wadhi weche mamoko en medo dichieng' manyoro no yango ni Raila Odinga ne owuok e pacho kae chieng' tich abich kendo wacho ni nowuok e normal visit kaka onyalo wuok e pacho kae kodhi e pinje maoko kata kamano wacho ni Raila Odinga kinde mokalo chien osebedo ngiso jo Kenya chal mar ngimane onge kod luoro mora mora e pimone jo Kenya ni anto chal mar ngimana en kamae kuom ranyisi ochiwo ranyisi kae higa mar 2010 kinde mane orwake od thieth e kinde mane en prime minister ma pacho kae nongiso jo Kenya ni kamae kaka timore kaachiel kod higa mar 2021 mane tuo mar COVID-19 omake bende nongiso jo Kenya ni kama ema timore omiyo odichieng' manyoro bende no aneno mano wakeini ma jo ODM kinde mane gintiere romo margi mano mar sigand nyinam e county ma Siaya gin bende ne giwuok oko motegno ka gikwedo jogo mosebedo ka wacho ni ne Raila tuo ni weche makamagi osebedo ka timore kata kamano wang'eni magi duto timore mano motelo ne romo maduong'a mano mar 20th anniversary mano mar ODM ondike ni ODM no postpone 20th anniversary celebration margi Mombasa kuwuok tarik 10 nonego bedni en tarik 10 nyaka tarik 12 mano mar dweni kata kamano gichuole mbele nyaka tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11 mano mar higani makinde koro ma ODM bro bedo ka yango kata hingo higni 20 nyaka ne los kata ne chuog duon burano Kizito. Joyce same wacho kamani ni Raila osebedo ka onge wang' jopiny to nyichi wanene machiegni kata odiochieng' mar tich abich nwanene ka en gi romo moro kanyo ma bende nwanene ka nogo picha gi minode kod nyamin-gi manosidho gudu mar PhD e mbalariany mar Afrika ma milambo koro noduogo kod law manosidhigo cha gigo picha dala ka Raila Amolo kacha bende Raila norado kod jo kanyo mag Gor Mahia manochiwo milion 10 mano mana machiegni kae to seche mane gigi timre nitie weche moko mane kane dhi mbui kacha to ne chako liekre kama ni ntiere jasiasa moro maduong' e pacho ka mangi ngimane ok ni keng to bende kineno picha mokete mbui en mana picha achiel ma aparo ni en mar higa 2010 mane Raila nogo kane tiyo od thieth mano bende magitiyo godo koro mar be mondo mi giket picha masani od thieth magitiyo bende onge koro Dennis Onyango no wachi mag weche maonge korgi weche ma tien korgi ga tach gi onge kanyo koro gin mana lwenje mag siasa iwacho nang'o Raila ludwidhi mane no wacho nang'o mane mogen koro kamogene ni iwacho nang'o giru mogen bende utango ni jasigu nyalo bayo gi kidi koro jok mogene bende koro wuok tung'uso wacho nang'o we wacho weche ma onge korga tach gi wi jatendwa aya kata kamano wagio ni ODM ochwalo nyime tarik mano mar hingo higni 20 margi kalure kod jalupa jakom mano mar ODM bende en governor e county ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir nowacho kanyo ni Raila noluonge ka koro nyise ni counties mopogore pok ohingo higni 20 matena ni wan kwakete e county ma Mombasa ka to counties pok ohingo maggi to ma Mombasa maduong' ne nyalo miyo mag counties koro modho pi kata kamano nyakora Mogejwang wach makamano inyalo some matute it gazet mar 7 mano mar gazet mano mar Daily Nation gazet mar The Standard to sigana makamano inyalo somo matute it gazet mar 4 mar
mar gazet mar The Standard. Adwa dhi mbele Kizito wach mabende gazet mar Daily Nation nomiyo pek okinyi makawuono. En kotudore kod kaka driving schools kata kuonde tiegruok ma ji jathoro dhiye mar mondo mi gibed dereba osebedo ka wanyalo wacho ni nitiere kod mibadhi moro. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 4 kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation. Adonno dhi it gazet mar 4 kod mano mar 5. It gazet mar 4 kanyo ondike ni probe on NTSA staff over whistleblower bribery racket claim. Kalure kod ja kudh firimbi makoro wuok oko koyango ni nitiere kaka lwedo sebedo ka mosore kendo nitiere jogo ma seche moko ok giyango kata ok giromo bedo dereva to kalure ni lwedo kosemosore timigi lesen gino maseche moko chich nitiere ni kalure kod lesen michiwo tok lwedo kosemosore ema miyo bedo kod derepe maonge kod lony mar arieya makoro kelo medruok e masiche mag apaya e pacho kae Kizito. Joyce jogo filimbi manondiko email mar NTSA kachacha ni nitiere mibadhi matimre ne jogo machiwo penj ne joriembo jogo mapuonjre riembo mabe gin obila ema chiwo penj kachi wacho nango kuonde tiegruok skunde mag tiegruok nitiere kaka kwayo jopuonjre ka pesa mar mondo dhi ochiw asoya kacha mondo ka gichope penj mar manyo ka bende gin kod lony kata ng'eyo ka gin kod lony riembo to gi kada in ng'ama ka pesa osechiw kacha to ido isoye jamburko mana ni ai se kadho ichuo mana tik to dhi mana mbele. Koro wacho ni jok mano ogolo maling'ling' koro nitie ji adek kanyo mano mak ma bende notero station dobila ma Kabete mano ting'o Lucy Mula, John Masila kod John Mutiso. Koro wacho ni jok ma tudo ni manyalo bedo nondiko barua mbui mar NTSA kachacha ni ema gin makoro magi to jogo me wacho ni koro jo black maka omenda kum jo puonjre riembo gi ginto poko mak gi bende poko tim nondo mongeni gin nga bende poko mak ne gi bura. Koro mano e ywaruok mantiere kae ma bende koro wacho nango seche mai ka asoya kum jo puonjre riembo gi koro lony margi maber ahinya ok ung'e ni nitie kure ma ko mae mitudo kod masira masani timbe mathoth ahinya apeinigi mayango kanyo ni chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 9 masira osetimbe mathoth ahinya ma bende kipimo kod higa mokalo kinde makamano dwe mar 1 nyaka dwe mar 9 iwacho ni sano ng'eny ahinya to thothne iwacho ni kelo kod joriembo machach joriembo ma ok lu chike mag apaya makoro yudo ka masiche timre mathoth ahinya. Joyce bende kane winjo masira mano timre apaya mowuok Nairobi kochimo Nakuru iwacho nango jariembo ne kadho nyamburni moko ema nodhi romo kod lori koro wacho nango moko ok lu chike mag apaya seche moko nyalo bedo nango ne girem nok yudo tiegruok e yo makare to kochopo sama kore timo negi penj wacho nango asoya chame gigolo to gikadho mana penj. Koro wacho nango ka NTSA ka michiwe penj ne jogo mapuonjre riembo kanyo bende rot makoro duong' ahinya miloso godo pesa. Nyakora Mugejo ng'ama tut kotudore kod wanyalo wacho ni mibadhi manitiere ka NTSA inyalo somo it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. Adonwa dhi mbele it gazet mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro skunde onge kod omenda gino makoro miyo jotend skunde ochiwo siema ni kidek kelo chochni e penj madongo ma ichan tim e pacho kae. Jopuonj madongo mago mag skunde nyaka sani koro osechiwo siema ni kaluore kod sirikal deko chwalo omenda ne skunde ma pacho kae gino koro miyo nyalo miyo moko kuom jopuonjre madhi timo penj wang'e ni nitiere penj mano mar KCSE mowinjo bende timo mano ma higa ni miwacho ni ka ok ochwal pesa moromo to jopuonjre nyalo share equipment. Kopogore kod mano nitiere penj mano mar Kenya mano mar Kenya Junior Secondary School assessment apana wache makare ma iwinjo bende timo kod jopuonjre manitiere e grade 9 madhi e grade 10 penj makamano winjo bende en bende time kochakore tarik 27 mano penj mar Kenya Junior Secondary Education Assessment
itime kochakore tarik 27 dwe ni. Gino makoro jotend skunde wacho ni kaluwore kod nok mar pesa ma skunde nitiere godo sani, penj ok nyal timre e yo makare. Magi duto timore e kinde ma wang'eyo odiochieng' manyoro jopuonje ne oyango odiochieng' dhialo jopuonj. Kama ne gichwalo kwayo mag gi mopogore opogore moriwo kanyo nyaka ng'ure okumba mar thieth mag jopuonje pacho kae Kizito. Joyce nyeno odiochieng' manye dhialo godo jopuonj, odiochieng' jopuonj jomabeyo kata jathum Osito Kala bende nower ni jopuonj jomabeyo. Japuonj ng'ama ber omiyo Joyce jafwambo. Japuonj ng'ama ber ahinya omiyo wan kod okil kaachiel kod midusa mopogore opogore pacho ka jogo matimo tije malich ahinya. Dine japuonj onge bende dikoro weche ma kamagi ok gine kaka koro timre Ramogi TV kae. Mano mana tij japuonj. Koro gilak sechegi bende wageno ni penj adek madito mago mag Kenya dhi chakre tarik 21 dwe mar 10. To sama gidhi chakre ni koro ywak nitiere nomenda mano ma piny owacho oro pok oro. Mano king'iyo kata pesa monego bed ni oro wi japuonjre ka japuonjre pok or moromo kanyo e. Bende giwacho ni weche mag penj gi piny owacho onego bed ni oro siling 344 wi japuonjre ka japuonjre mondo mi okonye weche mag penj kanyo e. To giwacho ni lak sechegi ni pesa ma tiere ma giseyudo mar mondo mi okonye onyiewe gigo mitimo godo penj en mana siling 300 kende wi japuonjre ka japuonjre. Koro midhiero ma kama biro molo ne skunde go mantie kod jopuonjre matin me wacho nang'o koro pesa gi matin cha ok nya konyo nyiewo gigo midhi tim godo penj. Mano omiyo nowacho nang'o ni yudo ka skunde mantie kod jopuonjre matin pesa magido cha tin mok nya nyiewo gik moko, to skunde mantie kod jopuonjre mang'eny ka ornegi pesa cha koro nyalo nyiewo gik moko kanyo e. Koro mano midhiero magintiere go kanyo, ywak magikwayo mar mondo mi piny owacho or pesa no eka penj magichano timo ne odhi timre e yo makare. Kaachiel kod okumba gi mar thieth gikwayo ahinya mar mondo mi gi thuolo gidonjo okumba manyalo dhi kodgi makare. Wang'eyo ni nitiere okumba mane gintiere mano mar NHF cha, to ne gintiere mano mar Mikel ma bende kineno kacha obila bende nitie mar Bliss. Magi no yawo negi okumba malach, magi ne gidu thieth e yo makare kendo omenda mane giyudo kar okumba kanyo yore mag thieth ne lach ahinya. Koro sani ng'ur ne ntiere gin kod jur kanyo ni to shani dhi keto gi nade, dhi keto gi kaka jo Kenya mamoko modiye maseche moko ikoni chulo omenda moko imede eka yud thieth makare. Koro weche mag penj kanyo ema gintiere godo ywak, bende ywak gisebedo godo pesa no miyo wi nyathi ka nyathi kata wi japuonjre ka puonjre mano mar capitation kacha mose miyo weche mag somo kosedhi makare kuonde mag puonjgi. Koro bende waneno kancha ni timo nonro mar mondo mi ang'e ni to pesa miyor ni ore ne japuonj mantie ne skul mantiere japuonjre mantiere, nikech noyud ni skunde nitie manyawawa jopuonjre mantie nyawawa, mano miyo weche mag somo koro ok dhi makare kae. Koro pod wamedo mana dhialo jopuonje jomabeyo. Jopuonje jomabeyo miyo wan kod Willis Odembi nono weche mag tuke malich ahinya. Aya ka nyaka sani wang'eyo ni migawo mochung' ne wechego mag somo ne nitiere kod chenro mano mar wanyalo timo gino me wacho kanyo kod dhongere ni verification kata mar yango ni jopuonjre makama ema adiera nitiere skunde makamae kapok gichwalo omenda ne skunde mopogore opogore. Sirikal bende nowacho ni omenda ibiro mana gol mar mondo mi odhi ne skunde kaluwore kod enrollment data magise verify e yo makare kata magise yango ni gin adiera. Par ni bende noseyudo kata noseyangi ni nitiere jopuonjre moko manyawawa, gino makoro migawo mar somo ne dwa yango ni oyo jopuonjre manyawawa koro onge skunde ka koro gichak chenro kata gidhi mbele kod chenro mano mar chwalo omenda mag somo ne jopuonjre. Kodhi mbele mana mapiyo Kizito, it gazet mar 8 oyangore kae ni nitiere kaka cartels koro ne odonjore e chenro mano mar chiwo mbolea manengo ne oyueye pacho kae. Ma en kaluwore kod nonro mogol kanyo kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Nyaka sani koro giyango kae ni yom maseche moko ne nitiere e system ema koro noyawo dhot mar mondo mi koro achudhe moko odonjre wachni. To par ni nitiere mane en jatelo mano mar ka NCPB mano Kibote, kata bedo ni ne oyange kata ne oseyang ni mibadhi mano mar NCPB ne onge kod mibadhi moramora. Sani koro en bende koro itude kod bedo kod mbolea mabandia mano miluonga ni fake fertilizer mano maderoma milion 209.5
En gino malit ahinya kwa ng'eyo ni chenro mano mar Bondea ma nengone oyueyo, chenro mano yang kanye higa mar 2023 en achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto nobiro godo mar mondo mi okel fuong'ruok ne jopur e pacho kae. Kata kamano kara nitiere achudhe moko mane odonjore e Kizito. Joyce wachni gima ber, gik maricho bende nyaka timre. Jatend piny Kenya William Ruto kane donjo e tende nowacho ni mar mondo mi piny Kenya obed kod chiemo ni nodhi kelo fertilizer ma nengone ogonyre ne jopur. Ne okele, to kane okele weche nochako wachre kamano ni en fertilizer ma bandia, bende ni nitiere kaka nitie jok moko makawe to duogo kete ogunde moko duogo use. Magi e chudhe jo black mantie kanyo. Maido ka tend duol kata dero mar kano kothe kachiel kod fertilizer machon Kimote notud kod mibadhi mar fertilizer mabandia maromo milion 209.5. Koro kanyo no aneno kane ogol ne ketho makamano. Koro akia ni koro ler ka pamba. Koro wacho ni sama ler ka pamba ni rochruok e system nomiyo jachudhe jo black noyudo thuolo motimo timbe makocha ahinya mag kuma omenda kanyo e. Makoro chenro mane jatend piny Kenya William ne ntiere godo mar mondo mi fertilizer ne bedi japuro pur maber, wabed kod chiemo. Sama mogo nitie to ja Kenya wuotho ka odel mbele. Mano koro lek mwacho ni koro lware Lwanda kalure kod rode mantiere. Koro iwacho ni gik mabiro mabeyo imanyo mana rode midonjo godo mar loso gino makonyo ji achiel achiel. Mok dwar ne jo Kenya duto no bendo winje maber. Ne gima ber mokel. Koro weche makamagi timore. Gima ber kokel timore. Kidhi weche mag somo rode nitiere. Kidhi weche mopogore opogore rode. Kidhi weche mag tuke kama pesa nitie Sharon ni Joyce. Lwedo mabor bende bede. Kopogore kod mano, adwa ni watiek nonro mar gazet, wadhi it gazet mar 12, mano mar gazeti mar Daily Nation. Kama koro mano lonya mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC chano tiyo godo mano e yiero mar higa mar 2027. Sani koro nitiere jo Kenya moko makoro temo none matut mar neno ni onge ng'ata manyalo rocho lony makamano. Ano kae ka koro nitiere Nakuru based activist kata jaked ne ratich oganda ma nitiere kaunti ma Nakuru moyang nyige kaka Laban Omusundi. Laban Omusundi nyaka sani koro nondiko ne duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ka koro gidwaro mar mondo mi IEBC olera ne system kata security manitiere system mare ka koro lieko ni nitiere kaka system makamano kata lony manyasani lony makamano ma IEBC chano tiyo godo nitiere kaka inyalo choche kod gino miluongo kanyo ni spyware kata artificial intelligence. Odwaro mar mondo mi IEBC otudre kod jokanyo mamoko mar mondo mi gine kaka ginyalo yango adiera ni system magibo bedo ka gitiyo godo e yiero mar higa mar 2027 onge ng'ata manyalo donjore e system no. Tang'eni magi gin mana achiel kuom yore ma jo Kenya geto tiyo godo mar neno ni yiero mar higa mar 2027 obedo maler maonge mibadhi moramora maonge ni koro bang' yiero to wacho ni jomoko nitiere kaka nodonjre gi server. Joyce mane miwacho nang'o? Ja Kenya pod onge kod yie kod geno kod duol matayo yiero kod yango ke pacho ka IEBC. Makwende koro kineno ja Kenya mawuok Nakuru no koro ndiko ne IEBC mar mondo mi koro ler negi to system chal nade. En mano ma achudhe mag mbui ka nyalo tucho mondo mi oketh weche kuro. To be gidwaro ni ka gin ma achudhe nyalo tucho to gin giikore yo machalo nade mar keto ageng'a mondo mano kik timre. Negi wacho ni kata sani andika magisechako mano ma kinde ka kinde mano continuous voter registration ni negi wacho ni system magitiyo godo sani bende gitiyo gi lens moro magolo picha maler ahinya manyalo yango ni ma to en ng'a. Mano ne giwacho kanyo ni giketo chenro bedo makare. Ang'eyo mana ni gin singo kata kinde machien kacha nosesingnwa ni mbui ber ok nyal tuchi to kano chopo ni koro yawnwa gouru wanene gik manotimre kata yawe nobedo matek kata do moluor e Kenya kae nochiwo chik mar mondo mi oyawnwa savo wang'e gik manotimre ne ok oyaw. Koro wan kod geno ni gidhi keto weche dhi bedo makare mondo mi ja Kenya bed kod yie e duol matayo yiero kod yango ke pacho kani kanyo bende mwangote wangwa nikech kanyo ka weche kobedo makare to ang'eyo ga ni weche mag yiero bedo ga kod chochni. To sama weche mag yiero bedo kod chochni wabedo kod higni 5 mar bedo kod jur kachiel kod ng'ur nikech mae duol mamiyowa jotelo seche moko wadhi yiero to system karach
dong koro kwa yiere nyawawe makoro yieronwa. Aya, kata kamano e kinde ma magi duto timore, bende wamedo paro ne jopiny ni IEBC nochako ayanga chenro mano mar ndiko jolut ombulu manyien tarik 29 dwe mar 9 mano ma higa ni. Omiyo koro ka in rawera pod ionge kod ombulu, ne ni wuok oko ikaw kura mari. Adwa watie kod machinglo manitiere it gazet mar 15. Wang'e ni koth osebedo ka chwe ahinya nyato buore Nairobi ka koth mapek ahinya no chwe kata chieng' ngeso chieng' ngeso chieng' tich abich koth mapek no chwe ahinya. Adwa noyud machinglo makamano kwa tieko nonro mar gazet Kizito wanyalo mana pong'o gi wiwa ni to onyisang'o nikech buore Nairobi ka e ka koth ochwe apeyni moko ok kalre. To kineno pach jagoro kanyo Kizito ka watieko kaachiel kod wachni mogik. Joyce owe wacho kata na peyni moko ka koro apaya mong'ado malo mar expressway ema nopong' malich kama chacha chalo nama taro ma nyamburko nime pi. Koro kineno kanyo ketno yie mana machal kod mano manoket kachacha ni wadonje kanyo kineno pi opong' nyaka chupni takataka kor wuok lewo pi. Joyce koth mano chweno ok ni olich ahinya kata moingo koth mane chwe higa 2007. 2007 be koth ne peka en mana nang'o chiendo pok oket makare mar neno ni to koth kochwe to pi nyalo kanye kadhi. Sani kwan mar jo Nairobi bende osemedre. Plan manoket kinde ma kocha waseingo drainage waingo uto medre mang'eny jo Kenya medore koro yugi bendo dhi modino kuonde matero pigo. Koro en mana nang'o oket chenro makare losgi manyalo ting'o pi ok ni konyidhe mathini sani onyidho ni to wadwaro mana yie jomkokoteni sani winjo maber sama koth ochwe mer iting'i mana makocha matin iti pesa donjo. Wachni mogik Kizito kwa tieko watieko mana kwa paro ne oganda wa ni mar mondo mi wandikre wakaw ombulu ni mane mabro miwa thuolo makare mar jatelo mwadwaro to kwa bet ko chien mokwandikore in ng'ano moro mondikre ok indikori in ng'ano makoro bro dhi to chung'e tie yien moro gombaka ni telo rach to no kik ndikori mi dhi go luto ombulu ma kinde momiwa to Joyce wach ma bende tie kanyo ni mine continuous voter registration motimre a pieces mag IEBC mayude kar chung' od bura duto korido ka kuonde go bende bor go ganda mane omiyo seche moko bende koro kwan mar jok mosendikre gi kinde gi ni piny. Kora kia ni jo Kenya rito moro ma mass mitime dwe achiel moro miketo polling station cha to wakwayo gi ni gidhi asaro odiochieng' achiel gitiko do omenda gi gichop kacha gindikre. Erokamano Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibie nonro mar gazet momori nyaka Ramogi Ajwang' e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa James Opondo oseikore mar kelo ni nonro mag weche tuke. Warom kendo kangoromo kanyo saa 4 mar onyango kamanga kelo twak e chenro mar mbako romo. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.